digital ama operations mag digital influencers wasebedo ka that area ama serikal ne uko kitu makini ahinya but wasefwenyo influencers gi ama avenue mar social media influencing osebedo kar yuto mar jomatindo e yo mang'eny. Ng'eny chon gimomiyo jomatindo nok chul ushuru Cleophas ne ushuru ni chulo mana gi jok mane tiyo informal employment. To sani waseneno ka influencers avenues mag loso pesa e yore mopogore opogore ka gitiyo gi say likes magin go e platforms mopogore opogore kaka yore gi mag yuto. Omiyo sheria nyaka bed ne apply ni kila ng'ato. Sheria nyaka ng'i kila ng'ato gi yuto mare kod kumo yute mondo ng'ata man gi yuto mora ma miye kako jikimu kimaisha yud kaka contribute e national budget. Kuma wapogre serikal mar Kenya Kwanza en ni magi ok gik michiew to igoya ni ndam oripo wabed no jogi chulo ushuru. Nyaka bed process mar keto sheria to sheria chak kogu polisi okibeda beda ni ichiewo to iwacho ni serikal dwaro pesa nyaka wang'i kuma pesa ni dhi wuoke to onge public participation moro mitimo onge sector leaders mibet piny miluongo mobet piny mu ulalre godo onge kata sheria kata sani kwa wuoyo about tax ma idwa mid digital influencers bi onge sheria moro malong'o ma regulate that market apart from sheria moko mokalo wiye onge sheria moro malong'o molosa ni